Erokamano, Trevor. Ker osebedo area ma Nyanza chakre Friday nyaka sani. Nitie joma wacho ni limbe ni en mana mar siasa nikech yiero mabiro higa mar 2027. Ber mane ma limbe ni okelo ne jokaluo? Trevor, erokamano. Amoso jowinjo mantiere Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya, galwora mag Kenya, kata Nairobi. Ang'eni nitie joma winjo kono opogore. Daher wacho ni limbe mar ker Nyanza ok en limbe mar siasa kende. Siasa to osebet nikech sani siasa neno ka otwere matek. Joma pingo sirikal omako siasa matek. Koro ker be samodhi limbe Nyanza owacho weche matek koluwore gi weche mag siasa. Koro inya wacho mano. Lakini ka chutho kiwacho adieri, nitiere projects mang'eny kata gik mang'eny ma ker launch ka nitiere. Anya chako wacho just for record ni ker ne oloso projects mang'eny. Projects mano launch ne en kachako gi lemo mwatimo State Lodge tich beach tarik 20 ne wan State Lodge Kisumu mane wachamo lunch gi jo Muslims. Ma ne gima duong' ahinya nikech onge ker mosebet nodhi Nyanza kata obiro Kisumu romo gi jo Waislam ma Kisumu. So mano was a special occasion. Mano ne gima lich kabisa nikech Waislam romo natimo gi Waislam ne ker osingo gik mang'eny. Ne osingo nomiyo jo Waislam ma Kisumu $20 million mar gero go mosque. Mar ariyo, ker nonyisowa go piyo wandayi ni walos arambe wang'ene jo Islam bas ma bro timo. Mar adek, ker nowacho ni nikech ng'eni weche mag din jo Waislam ma Kisumu gin giromo kar 5,000, 3,000 to 5,000. Gin jogo kura mongirore. Gigo kura kanyakla kaka oganda. To mano kura ma important ma ker be mane siasa minyalo wacho ni en siasa be manyiso ni kata jo Kristo kata Christians be nyabet gi Waislam machiem kodgi ma wach weche mag siasa gi weche mag dongruok ma Kisumu. To Waislam be joma timo biashara mogik, gin jo ala mogik madongo mogik Kisumu. Kendo ne Waislam nokwani mondo kata Fode Omigaro Lumumba gi kuonde moko be oketgi moko. Koro gibro bedo program mar allocation mar affordable housing ma Kisumu. Ma kech kidhi estates ma Kisumu kaka Nubian gi estate Kaloleni Shauri Moyo wan gi Waislam mang'eny. Kidhi Kisumu West nitie mosque moro ma ichaka wiro dwe mokalo cha ma bende gi Waislam mang'eny. Omiyo visit mar ker no ne en gima duong' ne jo Islam. Mano mokwongo. Noriwo jotelo be. Jotelo nobiro te kama ne wan e romo State House nero. Ne wan gi ministers, ne wan gi MP ma Kisumu Central, ne wan gi MPs moko, ne wan gi party leader, ne wan gi party chair be. Mar ariyo, the next day mane tarik 21 ne kero launch Naivasha Kisumu SGR phase 2 manen a project mabro kao billions mang'eny kowuok kandaro wuok rail kata reru wuok Kisumu kochomo Malava. Mano gima iluongo ni milestone bro miyo goods kata gigo ala bro wuok Nairobi straight nyaka Kisumu. Wuoth bro bedo mayot koa Nairobi nyaka Kisumu. Kod kiwuok gi SGR bro bet inya wuok SGR Kisumu dhi nyaka Mombasa. Joma se wacho ni gowi mar gach reru no kwa be nyalo chulo nikech ok ji ok oromo, joma jowuoth ok dhi romo kata misigo midhi ting' ka kadho kadhi kaluo kadhi nyaka Malaba ok dhi romo. Jo economy wacho ni en project ma ok viable gi dho ngere.
Trevor, project mar railway and project ma viable nikech trailers reru no bro golo gik iluongo ni goods gik moko te mitero mawuok Nairobi kochom Kisumo gi Ndara bro trailer mang'eny ma geng'o ndara mawuok ka kidhi Salga trailer opong'o ok inyal kata mana riembo trailer ketho ndara geng'o ndara bro konyo joma tiyo gi ndara bro konyo joma tiyo gi reru bro reduce cost kata keto transport ma gik moko mayot koro road to nowhere no to mago gik mane wacho chon magi goods kiyudo gik mitero sani gi gedo kaka simiti chumbe kowuok Nairobi kata kowuok Mombasa nyaka Kisumo cost bro bedo half bro bedo nus mar post mitiyo go sani kitero gigeko bech wuoth dhi dok chien koso yore mag wuoth ema dhi bedo mang'eny bech koro nitie ndara nitie ndege bech wuoth dhi dok chien nikech reru for instance wami example reru koa Nairobi nyaka Mombasa sani eri SGR ichulo siling 1,500 kitiyo gi ndege ichulo 8,000 ndege midichulo 8,000 kidhi Kisumo kia Nairobi kiwuok Reru ibo chulo 1,200 obro konyo kendo time en 3 hours kata 4 hours ani ki travel to hours mana uchiel ma ibo kao 3 hours ibo cut seche mag wuotho by half wadhi mbele kendo just to nyisi ni gimon ne wadhi Yala chako affordable housing project abro kao nyithinda 10,000 Yala ma jiwodake 10,000 baso odhi president ochomo Asat Seme ma ne wadhi Seme beach kanyo tie project moro ma en bro cost sirikal $150 150 million ma en gimibro gergo fish storage kama ka ji oywa rech ochopo ka Asat beach kanyo to koro wan gi kama inyakane rech wan gi kama ituoyo omena wan kama ji ng'iewe rech kendo ndara mo Asat kochomo koro ochomo Kombeo no bidhi losi okene kama project maber mabro konyo joseme kanyo bende wantie gi MP ma Seme Dr. Nyikal ne ni kanyo Jojo Kongo be eno kanyo ne apandu dwa chung MP ma Seme kanyo dwa laro gi Dr. Nyikal kaka diri be eno kanyo kanyo be apande gi dwa larore ji mang'eny kanyo robo eno ng'abo yombo to gima duong' en ni Asat beach kanyo ne en kama ji ng'eny en kama ji nitiere en kama sani wane gi Ajudo en MCA chone wan gi Sali MCA bina eno kanyo ka gichung' kanyo gi chia president en mana ni ka leaders kata jotelo ma Kisumu te ne support re-election mar President Ruto to re-election ma leader support ni en nikech projects ma ji timo giki ok en ni era manon en era mobet ni gi msingi mar tich ma president timo wawuok kanyo wachomo Ololela Road ka Dwasi ka Rosa Buyu mano project ma owuok Holo nyaka Lela ndara midhi go tamak idhi go Lam 12 kilometers cost $924 million total cost ma project no launch ndara no bro yawi Kisumu West bro yawi wala oendni mantie Kisumu West gi yo kata wuoth maber ease of communication in Kisumu West ndara mabe land ni bedo promise kata ose singi igni mang'eny wang' ni koro dhi rumo no bedo promise onego lose mandalo lago cha man po lago MP kapok buyo yombo olago to kero duogo losi mana saniri bang'e mano anyawacho ni president ka nodhi Sikri mano koro Jumapil kolemo Sikri to odhi Adiedo Karabok Road otimo inspection kendo mano launch ma important bas odhi commission Rusinga Island Ring Road mano chak chon
Rusinga Island Ring Road ng'e Lake Victoria Ring Road kolos te kata obed nobro cost billion mang'eny moromo billion 10 lakini en ring road ma koluoro Lake Victoria to ohala mar rech wuoth mar round Lake Victoria bro bedo mayot, obro yawo towns Kindu gini Homa Bay gini kochomo Kisumu bro bedo hubs maber mar oendi maber bro miyo kata mana communication ferry service mawuok e Victoria kochomo Rusinga ochomo Homa Bay ochomo Kindu ochomo Kisumu bro bedo mayot. Koro communication kata wuoth e lake bro miyo biashara mitimo kata kadhi Kenya kudo kochomo Uganda bro bedo mayot. Omiyo kana ceremony mar mane yago SGR President Museveni nitiere Kisumu ne wan kod ceremony kendo norwako Kisumu manyisi ni miloso Lake Victoria en gima bro kelo ohala mar the entire region mar Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan gini EAC bro miyo East African Community bedo motegno maber e weche mag ohala. To un kaka jotelo